Wasudo nyakwara Mogeni, jatend piny William Ruto owacho ni sirikal geto maromo siling bilion 120 kowuok kuom uso bath pok mare kambi mar Kenya Pipeline. Ruto oyango ni yuto makamano dhi idhi tigo e jiwo dongruok e pacho ka kendo ok dhi tigodo e chulo gope mag hola. Sirikal geto uso atamalo 65 mar pok mare ka Kenya Pipeline kendo jatend piny rango mano kaka okang' mar chwalo lek mar Kenya e chopo e rang'iny mar pinje mosedongore. Not a single coin of that money will go into paying debts or paying salaries or recurrent expenditure. It's going to be dedicated to the development of the infrastructure that is going to lift our country to the next level.